Digri en wach mabende ang'eyo ni biro bedo kanyuolo paro mopogore opogore ahinya te kinde mabiro mbele kendo emotwake gi sani joma laro kom ten piny kom od bura kaachiel kod kom mar gavana ochuno ni gibed kod digri koso ok ochuno. Joyce asewinjo kaka owadwa gi nyiminega osewuoyo. Mokwongo ok awacho ni giwuoyo maber but gima nya wacho ni ng'eni wa discuss telo mar siasa. Mokwongo wan uwegi kaka society waseketho siasa ni nikech waketo ni pesa e siasa. Sani ineno gunism gi wach pesa emoketho siasa kaka wawuoyo sani. Koro imagine wasedonja an extent ma koro wasesoe pesa iye to koro wadonje wach mar somo. Wadwa golo somo ni. Kare siasa no odwa dong' no ni siasa machal nade. Odwa chalo en koro telo mar pap. Aluonge ni odwa beda telo mar pap. Ni so long as ni an gi pesa na, so long as kata en ja wash tanyalo miyo ng'ato kitu kidogo tabeda jatendwa. Mane direction mwachimo. Ananeno ni wach mar ketho wawe luonge ni degree wanyi wach somo ne. Kwadwa golo wach somo e requirement mar leadership. Wadwogore chien nikech mokwongo kaka sewacho no pesa osekethe already. Koro dwa chako medo kethe to mine bini nigi consequences ma baby sani ok wabineno. Waboneno igni mabiro kata generations mabiro waketho siasa political leadership Kenya kae. Anya wacho niya leadership kata telo wan gi gik moko adek machungo kit adek mochungo gimiluongo ni telo ni. Wan gi character, kido, kit ng'ato. To wan gi competence. Competence en ng'eyo, wachacha ni ng'eyo, competence. To wan gi capacity, teko, kata ability mar timo gimoro, gimon oluongi office mondo itim. Koro gima waseneno ka ketho, iyudo ka jomoko gin gi degree, yes gi somo, to gionge kido, gionge character. Emiwinjo ka jopiny wacho ni wayiero jok ma ok konywa. Iyudo ka yiero leader yes en gi papers lakini en corrupt nikech onge character. But when we about good leadership ma wate wagombo onego bed ni ng'ato nigi kido, en gi character, ten gi competence, ten gi capacity. Koro wadonje wach somo. Ere kaka somo relate gi gik moko adek gi. Number one, mokwongo sami dhi sikul ng'amo somo kik wawuondre ka ni ng'at modhi mosomo motimo kata masa ose invest e kuome. O invest obwongo ne. Nde gik ma somo timo ne dhano mok inya yudo kibet e dhot. Mokwongo somo oyawo wiyi ing'eyo gik moko ma ok awuoyo about science gi theory moro mipuonjo cha. Nitie kaka somo yawo wiyi mondo kata obwongo ni iluongo ni critical thinking. Nitie kaka oyawo wiyi ma koro inyalo argue gimoro nikech in gi knowledge. Nitie gimisomo e buk cha lakini sami somo idhi sikul oya obwongo ni inyalo argue outside the box. But ng'at mobet abeta ni en ok osomo nitie kaka gipogore sana gi ng'at mosomo. Iwinjo ka sani nitie jomoko mabe argue niya kata kiwe wach siasa jomoko wacho niya ni jo degree achanda gitimo degree nango to ka bi yudo tich. Ng'awo ni sindi koki idwa dhi weyo somo nikech tich onge. Ang'o ma mondo isom mondo koro tijino kata onge kata entie. Dhi obwongi inyalo think outside the box. Number 2, kin gi somo, ng'at mosomo odhi mi competence nikech mokwongo inyalo manage. Ng'eni sama in e position in governor kata in MP, nitiere pesa mikete lweti. Ineno. Somo dhi jiwi mondo manage resources go maber. Ok no mi millions in mokwongo kapok ni handle ga pesa. Somo ibo ng'eyo ni nitie gimoro miluongo ni financial management kata kok isomo finances lakini ibo bedo gi jok ma advice, ibo understand gik ma ginyisi gi. Koro inya manage ji tinya manage resources, can be people, can be money. Koro kin gi somo tinyalo manage jogi maber effectively. Capacity inyalo understand social issues, political issues, economic issues. Wawo for example county mng'eni duong', wan gi weche mang'eny kaka nyuola as a society. Wadil gi weche pi, wache gender based violence, nitie weche mang'eny. Koro ere kaka koki understand kaka
watch P is important. Ere kaka ibo ng'eyo ni onego aket pesa for example mondo arit go nyithindo o giyud vaccine. Adwa ni mak parono gi kanyo matin wendi mar mondo mi wadhi